Agwambo osebiro to wan koro waonge weche mang'eny. Wan gima wanyalo wacho. An kaka inena ni, kanye inena dweche 3 mokalo, ne an dhako dhako paso hia. To sani ka koro achung' ka, an e national chairman mar chama maduong' mogik South of Sahara and North of River Limpopo. Chama no iluongo ni Odi Nuona Gisanja. To ka koni ni ODM timiya tuko tayari. To ka wache kendo tiwacho ni onge ringo. ODM! ODM! Onge ringo. Ok ringi, be ok pondi. Homa Bay ka. Homa Bay ka. Sirikal marito. Sirikal marito Homa Bay. Ma Nyawang'ayo otelo ne. To wuon Ochieng' wabet go e bathe. To Seso nyakwar Nyakwamba be seneta kacha. Ta Joy nya Yesu be ni kacha ginene. Ma sirikand Odi. Ma e sirikal man ka. Jothurwa. Chien kacha. Piny nyocha obedo matek kabisa. Ma Agwambo gi President William Ruto obedo piny kaka jodong piny. Mowacho ni piny ni Kenya en Kenya di achiel. Kenya en Kenya achiel. Ere kaka wanyalo riwore mondo Kenya obed motegno, mondo Kenya odhi mbele. Kanochopo tarik 7 dwe mar 3, Agwambo luongo bura mar Central Committee to President bobiro KICC to gibedo kanyakla to giwacho ni nitie weche machando Kenya manyaka gibed kanyakla mondo gilosi. Weche machando Kenya gi achiel kuomgi en niya, jomoko ni oko to jomoko ni iye. Ni jomoko ni oko to jomoko ni ang'o? Ni to koro riwruok gini okel ji te kanye? Iye. Mano achiel kuom weche manowachi. Nowach ni devolution nyaka bed motegno. Nowach ni weche mag mibadhi ogwe oko. Koro wan kaka foot soldiers mag Agwambo wuo Nyalego. Agwambo kowacho ni left wadhi kanye? To kowacho ni right wadhi kanye? To kowacho ni fire to watimo nang'o? Sani direction ma wan go en ni wan e broad based arrangement. Broad based ni ema Jakomo otelo nwae. Koro kanye ma wantie? Ema wa support. To kendo wan gi mor ni wan gi jowa ma Nyasaye okonyo kendo nie ei sirikal. Homa Bay ka John Mbadi Nyang' orito pesa. Raymond Omolo orito bunde. Mano Homa Bay ka. Adwa pimonu jothurwa ni mana ka un jopiny ema ok udwar riwruok mar jotelo eka gini biro kethore. Nikech kawuono mine moa e dala achiel ma gin joka nyieke, moko bet koni, moko bet kocha, to ka gidhi dala to ang' gidhi mana ka gimakore kama gidhi kanyakla. Mana ka un jopiny. Mana ka un jopiny, nikech ing'e ni jogi, jomineno ka gi te, magi joka Agwambo wuo Nyalego te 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 nyaka tung' oko. Kosa riambo jothurwa. Magi jo Agwambo te. Kata ka ng'iyo wang'i, Agwambe maneno ka menje wang'i. Omiyo, wan kaka jotelo, under leadership mar Agwambo, wawacho ni wamakore together. Wamakore gi jotelo moyier gi te, wamakore gi PS wa, wamakore gi waziri wa. Kanyocha uneno pichni, tuneno ka wan te, wadhi e State House kocha, kane wadhi discuss dongruok. Kwadhi e ministry to wadhi kanyakla. Kwadhi koni to wadhi kanyakla. Mondo gima ber otimre nade? Obi ne jowa. To gima duong', Agwambo kowacho ni pang sanduku, ipango. Ting' sanduku e wi, iting'. Pam ne Yesu, ipamo. Nikech oganda koganda bedo gi jatelo adi? Jatelo achiel at a time. Mano emomiyo amor kata gi PS koloso ka. Owacho ni wan te wan bang' ng'awa Agwambo. Wan te wan bang' ng'awa Agwambo. Wan bang' Agwambo. Seneta kowuoyo ka, owacho ni wan bang' ng'a? Pindra kowuoyo ka, wan bang' ng'a? Wuon Okuome kowuoyo ka, wan bang' ng'a? Wan bang' Agwambo. Ing'e ni nyapa ni riek ni wuoyo kama ji nitie. Tinyalo ketho maduong' moingo miloso. Koro adwa ni waywa aerial malo. Nyaka malo kabisa. Waywa aerial nyaka kanye? Nyaka malo. Omiyo